Utino machielo maber nyakwara Ramogi warwako ni machiegni mar yudo weche manyien na mag Oimore kokalo e Ramogi TV. Odiechieng' mar adek dwe no mar 12 2023 wago riyo makare kamano kuom Ramogi TV mar mi weche gi manyien wa ikore yo makare nyakwara Ramogi. Sama en odiechieng' mar adek mar dwe mar 12 Lydia en odiechieng' mar adek mar Ramogi TV bende nyobage nyasi mare kochakore chieng' tich abich ngeso nyoro kod kawuono ka Ramogi TV dhialo higni 2 mag tiyo makare ya. Duto bene nikech in nyakwara Ramogi misebedo kisero wake diketo wangi Ramogi TV kinde duto ka bene nyasi manotie kanyo gi sendo mar injili kalo. Alam ne pek e kanisa mar ACK St. Michael's All Angels. Malaikete mag polo. Owuono nolor bondo ka Ramogi TV dhialo higni 2 gi chendo mar injili kalo. Wamiler mar nyasi kaka nobedo tieno makawuono nyakwara Ramogi ka bende chendo makawuono mar Oimore pod wang'iyo midhiero mosebed kikelo gi midhiero mar koth mapek mar lin bende nitiere makata paini pod nyaka sechegi. Imedo macho mag pinje Afrika ma ugwe ni kabe kit maino mar ng'iyo ni nganda gi dwaro mar jopinyo kit mokwongo ma owach kod jatelo man siasa mag bende osebedo ka keto piny wacho ma Uganda Tesrep Kisa Besigye ma ne oyuoro e nyasi moro mar Kisika Oteno dai mar Azimio Raila Odinga. Ka bende wamanyo ni yuarruok mane kind Kuppet gi Nat nyakwara Ramogi yuarruok e wi jopuonj mag JSS kata Junior Secondary wang' dhi nyisi kuku margi gino omiyo giyuare kaeto bende kaka gidwaro kind riwruoge ariyo go duto. Tok mano kende wan gi lipot moyiedhi wiki ka nyamrerwa koro sani osebedo ka koro konyo weche mag thieth e kor gwenge to bende wan gi mag tuke bende. Magi ebisia bende koro nitie daktari makoro geto ng'anyo kendo gisebwo ng'anyo counties mar Mabich wamilerno to mane chenro mar Oimore. Wachako gi mago mwamiyo pek nyakwara Ramogi. Nyinyi tuko na nyinyi tuko na nyinyi. Mlikuwa mumeanza vizuri sana, bunduki mlikuwa mumeanza kurudisha, lakini mnaonekana mmesahau hizo bunduki mrudishe. Jalop jatend piny Kenya Rigathi Gachagua golo siem mager na joma ni kod bunde tok chik Samburu mondo mi oduokgi noto ibro magi gi thuon. How did you come to receive union dues from comprehensive school teachers? Is it because sometimes they were known as junior secondary school teachers? Yuarruok e kind Nat kod Kuppet koro mienjo ka riwruoge ariyogo nitiere kod chung' mopogore wi kaka itao chenro mag junior secondary. Na viongozi wa Afrika wakati mwingi wanakuwa viongozi wa kutukandamiza, sio viongozi wa kuinua watu wa kawaida. Jatend kweth mobalo gi piny owacho ma Uganda Kizza Besigye oriwore kod jatend Azimio la Umoja One Kenya Lasha Ramogi Odinga e seyo jotelo mag pinje Afrika ma ugwe kuom rem deo ngima oganda. Nyakwara Ramogi bet thuolo mar tudri kod namba 360 ma en namba marwa mar ote machuok kata Facebook Ramogi TV Kenya kaachiel kod mbui mar X @Ramogi TV KE ka gie sani wan jaloko mar miluongo ni Wilson Ochuka, nyinga en George Bati. Nyinga Lydia Hoke machiegni nyakwara Ramogi. Midhiero mikelo gi koth mapek mar El Nino mosebedo ka chwe thoth gwenge mapacho ka pod medo nenore ka chenro mag wuodhe apaya mawuok Lamu kadhi Garsen osebedo gi ng'ikruok are chieng' ngeso. Oganda manyo yuoro e nyasi mar kido gi timbe oganda jolamu nyochuno mondo mi oti kod yedhe matindo e gwengego kata gwenge miluongo ni Gamba e wuodhe magi kadi mar oyudi kamoting'o jod manyoge idho ywer kod joula mapek. Ganda modak e gwenge mag Gamba e kaunti ma Lamu ringo kendo laro idho yie ma osebedo ka sombogi kendo kalo kod giloka e gwenge malango la Simba. Kaluwore gi oboke manyogol gi bad migawo mager piny e pacho ka Kenha apaya ma Lamu kochomo Garsen biro dong' ka olore kinde ma ilose bang' oula mapek manyomo moko ya aora Matana ketho apayano ka jodak malorano to koro yuago nok mar yiedhigo. Nimefika hapa Gamba kuanzia saa 3 na mpaka dakika hii mimi sijafika kwa mazishi, na mazishi ni saa 7 na boti ikija kitu kwa watu hapa ni shilingi 400. Nimetoka Lamu Culture, ilikuwa naelekea Mombasa.
Ndio, na tumekwama hapa na hali imekuwa ngumu, lakini tunashukuru. Jodak Malamu koro kwa pinyo wacho makaunti Malamu mondo mi omed kwani yedhi mag wuoth ka koro riwruok mar Kenya Red Cross onyiso luoro ni chenro mag chwalo kony bende krik bedo kod ng'ikruok ponono ni kimo mar pi magwengego biro medo idho. Referral Hospital ya Lamu ni Mombasa. Watakwendaje? Sasa hivi ambulance yetu moja iko the other side, nyingine iko upande huo huko. Kwa hiyo mtu yote ambaye anahitaji matibabu ya dharura sasa hivi inakuwa ni changamoto kubwa kutokana na barabara si nzuri. Komachiela pisa ma Kenya Coast Guards nore sojia parko daboro manyore kolal bangi ye manyogido ne olo yuero chienge sogodhiambo ye mabende notingo jarbura magarsen aliwario kod nyawadgi magalole side buya kane giuke gweng' mamlima abo kamane gitere kony mag chiemo. Regional Commissioner pamoja na DIG ambaye kwa wa polisi ambaye kwa nimezungumza na yeye au ni viongozi wote wa serikali ambao kwa wameshughulikia na jambo hili ambalo kwa sisi hatukulitarajia. Ningependa kushukuru wale wote walihusika, hasa Red Cross ambaye ndio ilikuwa boti ya kwanza kwenda kutafuta hao. Wameng'ang'ana, mara ya kwanza walipotea karibu mara 4. Tulikuwa na wasiwasi siku mzima, lakini mwishowe wamepatikana. Nyake sechige gwenge maromo 50 kod 4 mantiere Tana osemonji gi oula mapek kaluwore gi koth mapek ma osebedo ka chwe gwengego. Ramogi tenda zimio nyiso piny owacho mar Kenya Kwanza mondo we keto jo Kenya gi singo ma ok chopi kendo gichimre tir gi tich mar no ngima obedo mayot ne jopiny. Jatelo manoten kod jasiasa maketo piny otesre piny mar Uganda Kiza Besije bende ojiwo pinje Afrika ma ugwe mondo mi oriwre mar kelo dongruok e pinjego. E kaunti manyamire kinde ik mar manen jaod bura ma West Mogirango Benson Kegoro, jotend Azimio wuok tung' mosuo kod sirikand Kenya Kwanza wi singo ma gisebedo ka gichiwo ne jo Kenya. Raila Odinga bende oseyo piny owacho kuom temo thiro loch mag counties. Kila siku ni ahadi. Barabara hii tutajenga, shule hii tutajenga, hospitali hii tunainua level 6. Devolution is right now on trial because you see attempts to revive other structures which had gone with the old constitution. It's basically an attempt to try to undermine the authority of elected leadership in the counties. And this must be resisted. Jatend Kenya Martha Karua okoni jatend piny William Ruto nyaka koro ywa wiye kendo were kod osuru makinde ka kinde ka oluone kata mana weche somo nyalo dong' ne joma yuto gi otegno kaluwore kod pek mar ngima. Hawezi nyakua kila pesa ya mtu umwache bila chakula ukisema ni kodi unatafuta. Hawezi ondoa pesa ya shule. Tulijua free primary na free secondary. Sasa tunasikia watoto wakiitishwa pesa kila mahali. Huwezi anza upanguzi kwa watoto wa university kwa vile mazungumzo haikuleta mambo ya gharama ya maisha. Wakenya mkumbuke, katiba imekupatia nguvu. Kila mtu aende kwake nyumbani, tujiulize ni lini tutasema enough is enough. Kinde no jasiasa maketo piny owacho ma Uganda tesre Kiza Besije onyiso jotend pinje Afrika ma ugwe mondo ket dwach jopiny motelo kendo gijiw yuto mag oganda kokalo e bero weche mag ohala ka okone gi asani to chal ni jotelo riwore kigin kendo jwang'o jopiny. Umoja wa Afrika, Africa Union, ni umoja wa viongozi, sio umoja wa watu wa Afrika. Na viongozi wa Afrika wakati mwingi wanakuwa viongozi wa kutukandamiza, sio viongozi wa kuinua watu wa kawaida. Hivyo basi watu wa kawaida tuungane sisi pamoja tujenge umoja wetu, sio umoja wa viongozi. Tenda Azimio mabende ne oten kod jotelo mamoko pako masenindo kaka jatelo mane ochiwore ne loko ngima oganda e yor ratiro. Tunahitaji watu wa ukweli, tunahitaji watu kama mzee Kegoro, watu watasimama na Wakenya kwa njia ya ukweli. Kegoro ne obedo jaod bura ma West Mogirango higa mar 1974 bang' tho mar mane en jaod bura ma kono e kindeno George Morara. George Bati, Ramogi TV. Tendirok mar Jo-Islam motisini supke morwako report mar komiti matwak mar NADCO. Kane giloso gi jofwambo kotelnegi kod jakom margi Hassan Olenado
Jotelo nyiso dwaro mondo yier jokanyo manyien mag duol matayo yiero e pacho ka IEBC. SUPKEM bende dwaro mondo sirikal oru chenro mar duoko piny nengo mar ngima ka gichako kod duoko piny osuru mijuoge wi mauta e pacho kae. The Supreme Council of Kenya Muslims insists on the following concrete steps to reduce the cost of living as a matter of justice. Reduction of VAT on petroleum products by 50%, that is from 16 to 8%. Scrapping of the affordable housing levy, the court cases notwithstanding. Reduction of road maintenance levy by 5 shillings per litre from the current 18 shillings per litre to 13 shillings per litre. Reduction of petroleum development levy by 50%. Zero rating of VAT on basic food items. We all know that zero rating is better than tax exemption because zero rating will encourage local value addition, thus promoting the Made in Kenya brand. Revert the turnover tax to levels in Finance Act 22. Wadhi nyime nyako Ramogi jalup jatend piny Rigathi Gachagua ogolo siem mager ne jonjore mabuto e kind oganda kendo nyisogi mondo giduok bunde magin godo tok chik. Fomala Waltanyambaga ntiere kod ler mathoth. E limbe mare boma ma Baragoye County ma Samburu, jalup jatend piny Rigathi Gachagua omuoch kod ruodhi mag gwenge ni okaw ting' mar neno ni jonjore e kuonde makuo mag jamni otime newa. Nyinyi tuko na nyinyi, tuko na nyinyi. Mlikuwa mumeanza vizuri sana, bunduki mlikuwa mumeanza kurudisha, lakini mnaonekana mmesahau hizo bunduki, mrudishe. Na mimi niambie machief na assistant chiefs, wewe chief ama assistant chief, bunduki ziko kwako, wewe unajua, muende musanye bunduki mrudishe. Rigathi okoni piny owacho mar William Ruto kod en owuon ok noyienga mondo jomed kaw ngima oganda. Yo mar okak Rigathi okoni jonjore omi thuolo mapot mondo duok bunde kuom sirikal. Hii mambo ya wizi wa ng'ombe imepitwa na wakati. It is outdated cultural practice. Mambo ya kuua Mkenya mwingine ni mambo ambayo hawezi kubalika. Mambo ya kuua watoto ni mambo hawezi kubalika. Mambo ya kuangaisha wamama ni mambo hatuwezi kubali. Jotelo koni migawo mar arita kwe kanyakla kod ruodhi biro chako fweko gwenge kendo ponono nwang' bunde lwet jonjore to gibiro neno kama goi. Na niseme nikitoka hapa leo tukisikia mulio ya risasi kwa sublocation yako, wewe chief utaenda nyumbani. Chief akae kwake ama mulio ya risasi ikae. Wale wako na bunduki mrudishe haraka. Hakuna mulio ya risasi itakuwa hapa hii Christmas. Rigathi bende okoni piny owacho timo kar manyalo mar chiwo kony ne jok ma oula ma momore sando. Natuma malori na chakula, mchele magunia 800 na maharagwe magunia 300. Mtahakikisha ya kwamba pahali yote iko shida, wananchi hawa wa mama na watoto wamepata chakula cha kutosha ili waweze kujisaidia. Waltanyambaga, Ramogi TV. Ywaruok nenore e kind riwruoge ariyo mag jopuonj NAT kod KUPPET ewi gima nenore ni laro jopuonj mag junior secondary mondo mi oriwre kod riwruogego. Kaka Judith Omondi lero, NAT okoni ok gibiling ka riwruok mar KUPPET lombo jopuonjgo tok chik mondo riwre kodgi ka gilieko ni KUPPET ema temo sundo jopuonj mag JSS mondo dhi e ng'anyo kata obedo ni jopuonjgo pok ondiki kod sirikal. Adwaro ni mondo JSS teachers obed confirmed by January. Kuom jumbe ariyo koro riwruok mar jopuonj mar KUPPET osebedo ka kedo ne ratiro mag jopuonj mag junior school manyicha ondiki e yo kojolo mondo mi piny owacho migi barupe manyiso ni oketgi okang' machielo mar bedo jotije mag sirikal ma ongirore. Ma chal ka gima okelo pogruok e paro kod riwruok machielo mathothne kedo ne ratiro mag jopuonj primar NAT. E twak kod jofwambo odhiambo ma kawuono, jagoro maduong' mar NAT Collins Oyu okoni ok gibi bedo mos ka gineno ka KUPPET tiyo kod tendgi arietha e wuondo jopuonj mag junior school. Oyu koni chiko lero makare kaka winjo donje riwruoge gino ma KUPPET okodeo e kinde ma gilombo jopuonjego mag JSS. We have a sister union that is already receiving union dues from a section of the comprehensive school teachers. How did you come to receive union dues from comprehensive school teachers
Is it because sometimes they were known as junior secondary school teachers? And even if that be, we know too well how we become members of a union. First, the head of the institution, after you fill a form of membership, must confirm that you are a teacher in that institution. Bende oyuko ni osenyisgi achaya kinyisogi ni jopuonj mag primar ok owinjo puonje e junior school ka olero ni mohewo jopuonj 68,000 ne osemedore lemo yare diploma, digri gi mamoko kendo gin gi lony mar puonjo e junior school. It is an abuse to think that these teachers in comprehensive school before this other lot was posted are not able to teach. Very absurd. Whoever thought head teachers could be demoted, those who did not have degrees, and get back to class. I want to make a quick reminder of what we have in the CBA. The CBA is very clean and confident on the part that headship is not just teaching. No head teacher can be demoted back. Nat kata kamano, oriwore kod kupete kwayo piny owacho mondo ket nyime mokwongo jopuonj manyicha tiyo yor kojolo e kinde magindiko e yo maongirore jopuonje. The union further demands that given the fact that these teachers have served well and with distinction, the commission should, without subjecting them to any other prejudice, convert them to permanent and pensionable terms upon expiry of their contractual period. To kwabidi new contract, maministi dwani wari new no. Comrades power. Jopuonje mag junior secondar nyicha osechako bago ng'anyo e counties ma opogore opogore e pachoka ka gisundo piny owacho mondo ndikgi e yo maongirore. Judith Omondi, Ramogi TV. Riwruok mar jopuonj mar Kenya National Union of Teachers koro dwaro mondo sirikal omi pek golo omenda michiwo ne migawo mar somo e siro somb jopuonjre. Nato kwayo piny owacho mondo mi ogol omenda mar higa 2024 chon kapok oyepi mondo jotend skunde oyud thuolo mar chano chenro mag somo. Nato bende dwaro mondo mi omed omenda mikete skunde ewi nyathi ka nyathi e skunde mag primary, skunde mag secondary, junior school kowacho ni omenda go michiwo sani koro tin. We also want to mention here that even as we stick to funding of these schools, that should be timely. What the ministry gives to these schools as allocation is not the whole of what they should give. And they should come out clearly to tell our principals in the comprehensive schools and senior schools where the rest of this money is, so that nobody should blame our head of institutions for not actually coming up adequately to work with the resources that have actually been given out. Junior school students, which of course form part of the comprehensive school, have been allocated 15,547. This figure should be adjusted to 22,000. Currently in the secondary school section, the allocation of 22,244 is equally a drop in the ocean. Wasudo kwa Ramogi wange mabendo tenre kod weche mana mag koro mag thieth. Kama riwruok mar lakteche mar KMPDU obwogo mar chako ng'anyo bang' jumbe ariyo pod piny owacho pod oramo ni ok gibi ketie tim winjruok ma kanyakla kata CBA. Kana gilose county mana Nakuru bang' romo manotele kod jagoro maduong' mar riwruogno Dr. David Atela oyangore ni sirikand counties moko okoseyie kete tim winjruok mar genya to motenre gi medo lemo kod omenda ne lakteche go. Counties ma midhiero no kwa koriwo Kajiado, Kilifi, Nakuru kod Embu. Atela okoni lakteche go kubido kitich nyaka winjruok margi chop kare. Five counties are going on strike this month, basically because the counties have failed to honor the agreement, the collective bargaining agreements, and to capacitate the doctors to offer services. I must also say that we have discussed into details the daylight robbery that the government has
started on our salaries. We saw the housing levy, which clearly is unconstitutional. So as the National Advisory Council, we are demanding that the government, both the county and national government, to plan mechanisms to refund us these funds urgently. We are telling the Ministry of Health to look into this matter very seriously and ensure that the enhanced cover that we were having, the civil servant that was being offered by the National Hospital Insurance Fund, is part of this shift. Otherwise, we will not be offering services and we can't able to access them. Today, we have unanimously decided as KMPDU that we are demanding a salary increase. And we want the government to get down into the table and increase our salaries. We tried last time, and SRC gave us a blockage. The last time we saw any changes in our pay slips was in 2017. We are demanding for salary increase to the tune of 40%. Mana kaka wadhi nyime nyako Ramogi ka koro bende wang'e motene kod weche mag arita gi timbe moko manotimne rawera moro Lydia e gwenge ma Naivasha e kaunti ma Nakuru. Rawera moro ma jahigni 15 medo yudo thieth e osiptal ma Naivasha sub-county bang' kweth rawere moko tere nyangu gi thuon ka gitiyo kod waya gi pi. Jahigni 15 no ne orese kod obila ma Maimahiu kod jogweng' kendo ringo kode kar thieth. Laro kaka okalo en matek ndalo adek bang' sand e lwet jok ma oyango e kinde ma jaod bura ma Naivasha Jen Kihara dwaro mondo mitito mapiyo. Ora na achiel kuom jopuonjre ma hande notimo penj maduong' mar klas 8 KCPE mogik. Laktar Joseph Mbugo kone gitemo duto ma ginyalo mondo rawera no oyud chango mapiyo. Yote nilimaliza kutahiri hivi nikarudishwa home. Kurudishwa home sasa kwa nyumba yenyewe nilikuwa nimefunguliwa ya kukaa mpaka siku wiki ishe. Hapo ndipo nilienda nikakaa. Hapo ndipo sasa walikuja nilikaa siku 3 hivi wakanichoma na maji moto. Mimi nikarudi nikaruka nikatoka nje. Kutoka nje ndio sasa wakakuja na shuka wakanifunika na wakaniambia lazima niko na shida pahali. Ndio sasa waliniambia lazima niko na shida pahali. Mimi nikaanza kustuka. Ikakaka wanaenda tu nikikula wananipiga. Kaka chakula ni moto wananipiga na wananiambia niweke vijiko 3 kwa mdomo. Nikikula nikihisi kutapika naambiwa nisitapike kwa ndoo ama nitapike pale pengine nitapikia tu hiyo chakula yangu na nitarudi nimalize. The boy is very unwell. Alitreatiwa kinyama tu. Hii ni unyama ile haieleweki. And the police must get the culprits. They must face the law. Vile waliumiza huyu hata hatujui atapona lini. Nasikia vile daktari anasema why do you put somebody in so much pain? We have been managing him of pain and antibiotics for the infection because he had severe infection. Currently we are planning to go to theater to do some debridement, like removing all the infective tissues. Then he also has low blood. He has a low HB of around 6. So we are planning to transfuse him before we go for debridement. Riwruok mar jofwambe pacho ka Kenya Union of Journalists pod medo nuoyo ne ute fwambo maleo kod chudo mar jotijgi mondo mi ochulo sarago mapiyo kaluwore ni jofwambo odak matek. Kaluwore kod jagoro margi Eric Duor KUJ wacho ni giseyudo ywak kuom jofwambo mag kembe 3 kama oting'o Standard Media Group, Radio Africa Group kod Media Max mawachore ni pok ochulo jotijgi kuom thuolo mar dweche 10. KUJ koro dwaro mondo mi piny owacho otim kore e chulo gope ma en godo mag ute fwambo kabende ochiw tije manane ute fwambo mogolo ranyisi ne gichulo sara e wang' saa kendo los chike matao kaka hichulo jofwambe pacho ka. For us to resolve the crisis that we're having in the media, we are calling upon the government, both the national and the county government, to release the funds that are owed to the media houses so that the media houses are able to meet their financial obligations. Then issue number 2 is about payment of salaries. We are calling upon the media houses that upon receiving
the money from the government and other advertisers and other people who do business with these media houses, let them consider staff welfare as number one priorities because we've got a lot of issues that are coming up as a result of non-payment or delayed salaries by these media houses. Media houses should embrace innovation and adapt to new technology, emphasizing the need for sustainable business models. Profits should be reinvested to enhance content generation and ensure the survival of journalism. Timely payment and adequate compensation for journalists are essential for their welfare, safety, and security. The national entity, Kenya Broadcasting Corporation, must be safeguarded from asset grabs. The independence of the Media Complaints Commission, separate from the Media Council of Kenya, needs strengthening. Policies and legislation addressing AI are imperative to preempt any journalistic, legal, or ethical challenges it may pose. RAMOGITV Georgia Madam Madam Vidamara Rodi Primary Bede wachane gin gi Jesse Andy Nadia Kachokura Salibet gi nano RAMOGITV kendo gimoro anye gi weche manyien kaka wakelo gi kendo kaka Ramogi odhialo higni ariyo wachane poch gi pak ni RAMOGITV and happy birthday ni RAMOGITV 2 years ka unyisowa lony mopogore kamana Nyakaso director omwa bende wacho ni oneno wayo makare kendo RAMOGI neno malera nyawan be wariwore kodwe nyasi mar RAMOGI 2 kawan kunya kibos gi min Viki oro mana gik ma riwruok mag jopuonj laro to nyithindwa to hinyore e JSS lit ka jopuonje dhi e amo lando ne gikia kata gik ma gipuonjo nyithindo to jo union to laro mana pesa mag dues. Wabunge magwa mondo mi okony wach education mara pioneers mag jo CBC kendo ang'eyo ni jotelo koting'o Dr. Joshua Ron gini gibiro golo paro maleo kotenore kod weche ma kamago. Ka bende jok mabeda neno ka medo ndiko na kayo ting'o Shemotho wacho ni en bende en kod One News gin gi baba gi Stephen Otho Barako Ojala kod Honorable Dr. Lilian Gogo wacho ni gimora ahinya gi weche manyien kaka ler Batimosna Lydia maja kosege Rigathi oweketo ngima chife kod assistant chife e Kidakuru Gasumbi ka onyiso ni mondo girakre gi joma undu to sirikal mano wacho ni otero jolweny to pok oneno duoko malong'o mano gima kosege wacho to tikata nolo mar Migori wacho ni ler ahinya taon ka wande lemwa uru Migori kae chieng' moro achiel paro ni mano wach modonjo it jotendwa baba wacho ni baba pod otegno kendo pache ler neno kokelonwa jatelo mawuok bende Uganda mano Pion Dwari okoga dalo wacho kamano kaso Margaret Oranga wacho ni Batimosna Lydia awinjo lendo maler ahinya an ka kod UN gin gi yuori lungo ni Jono Kelo wacho ni okwanyo former MCA ma West Karachuonyo mora ahinya gi weche manyien kaka kelonwa kasto ka Michael Chere bende wacho neno wa kaitire gwenge ma Migori. Korakoni George Bataneno ote mar Ken Msafi wacho ni entiere kodwa e chenro entiere yenga ulore gin kanyo gidagi Nyasumba gineno wayo makare neno ote bende moya Irowino Janabi kantiere Oyani Masani wacho ni to mano tim juok manade motimre ne nyathino yawa tim marachno sirikal wachang'o jogo owinjo maki bose mag gikuso koro to wegi thuolo no kanyo Junior Odira kawuok kudho wacho ni weche gichope makare gin kanyo gima magi nyar Kabondo RAMOGITV ler mokala neno bende ote mar Madam Jael gi Mwalimu Bernard Mara gin tiere e gwengego ma Migori giwacho ni wach motimore nyathino en wach malita ahinya Tis Tinga Oganyo wacho ni ntiere kodwa e chenro ne kanyo gi Mother Justin Adongo Basilongi jo wuod Bondo Suna Migori giduto gin tiere kodwa e chenro Lucy Kaboka Faith Mzomo kantie Malindi Alisho Chola neno kacha oduto wuod Biko Kojuang wacho ni weche gichope makare baba gi Steve Biko kantie Nairobi ntie kodwa Jojo Sino Mano Kila wacho ni en bende secheken kaka pile kendo neno weche gi yo makare Joshua Isaac Kaeto Stephen Oginga the governor wacho ni omora ahinya gi chenro gi mar Oimore Tom Osengo neni kata in bende neno bende ote mar Baba Beki wacho ni entiere kodwa e chenro en bende neno bende ka ote oya ir Apoka Vincent wacho ni omora ahinya gi chenro Junior Odira kawuok kudho chako oro ote kanyo wacho ni happy birthday RAMOGITV amorga gi chenro mukilonwa pile ka pile sirikal ogol pesa mag manochiwne El Nino kata
para mano kitenge mano Sarasinga mar West Kanyamkago wacho ni gimofo yuago mabendo seyo en wach mar rem chulo jofuambo George Bati. Richard Maruru kanti nyatoto suba wacho ni gin kanyogo wargi Naftali Okeyo Dominico Mola Chacha jakusoko kwa buai bende ntiere kodwa chendo George Bati. Philip nyisore mondo wadhi yweyo moro madundo mapiyo piyo to ka waduogo pod wan gi weche mamoko manyien ka bende jok mamedo oro ote mag ondiknwa e lai mago mag tudruok kodwa kaka ngwacha kwa yudo yweyo machielo bro somogi ka wadhi nyime gi weche manyien mag Oimore nyaka Ramogi sani to watiri yweyo machuokni pod waduogo gi weche mamoko mathoth e weche manyien mag Oimore. Kiki dhi mabor. Riekni mag goyo witado kokelni kod Mabati Rolling Mills. Ka yiero kit witado midwaro ne dalani, penj mondo mi waranti ma ondiki. Odak na lubura kapok oloko rangi kendo en kod waranti. Seche mibiro ikori ne gedo, abotiri kum dila mar MRM. En ka isetiyo kode to weche mag gedo iloro choth. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Nelson. Yes. Mambo. Poa sana. Uko fiti? Niko fiti. Tuliongea kwa simu sasa tumepatana. Unasikiaje uko na 2 million? Nimefurahia sana. Sasa niambie uliendaje ukachambua magame? Juu yako ni ya sportsbook. Niliangalia leagues zile ziko zinaendelea. Then nikaenda league per league nika distribute risk. Yes. Kwa sababu niliona kuna places mingi unaweza betia. So nika select 22 teams. Okay. Nikakuwa na hiyo patience. Kiwa nimebakisha wiki kama moja like 10 teams. Ndio niliambia mwenzangu wa colleague kwa kazi. Until siku ya mwisho sasa ndio niliambia familia. Pata multi-bet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multi-bet boost. To bet! Ikrini wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kiki mwony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe giluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo mar jomadongo ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjo wa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Tume mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare, yud thumbe miero mapacho ka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6 kibari e chenro miero e wang' jowi mari mar Ramogi.
Machiegni kendo nyakorom gajwang chendo eno Oimore wadhi mbele gi mi weche manyien chendo ni mana kaka pile George Bati no wakaw yo matin koro twaduogo. Kendo wasengo ne pod wan gi mathoth ahinya koro magi mako kuom mathoth ma wan godo kama bende weche mag nyasi ma iluongo ni mar nyiluo kata sigand nyiluo koro dhi nyime gwenge ma sigand nyinam sigand nyinam dhi nyime gwenge ma Homa Bay kocha. Wateri achiel kachiel nyakorom gajwang mondo winje inte nyasi no odhi mbele ang'o gene madhi mbele kanyo wateri achiel chaka nyaka county ma Homa Bay nyasi ma bende dialogo mo kum nyinam osebedo katimo kinda kendo tiyo matek ka bende koro nyakorom gajwang wateri achiel kachiel watudo gi jafum marwa ma Homa Bay mondo mi wane to nyiswa ne kaka weche gi chalo nikech gie kinde ni apani en achiel kuom wach mar bende jiwo nyiri kata nyi oganda ma joluo kata nyinam e yore ma owinjo bed ni goyo ni lokruok kata dongruok obed ngima. Kwa winje gima dhi mbele nyakorom gajwang e nyasi no. Erokamano ahinya nyikwa Ramogi kamoro amora ma gintie kawuono wan gi nyasi ming'ado gi le Homa Bay town constituency ka Homa Bay County. Wan gi nyasi iluongo ni sigand nyinam 2023 convention. Nyasi ma wan go otieno ma kawuono en nyasi mwadwa chiwo go kongole ne mine ma nyinam mopogore opogore mosetiyo matek e yore mopogore opogore ma gintie. Kawuono wachiwo nyasi adek. Achiel iluongo ni sulwe mar nyinam. Sulwe mar nyinam magi mine nodhi mbele wa mose dhi mbele kendo mose tiyo matek kamoting'o Mama Grace Onyango, Mama Grace Ogot ginito gi mamoko, Mama Phoebe Asiyo, Mama Dr. Aida Odinga, mine ma nyinam manodhi mbele. Wan gi kategori machielo miluongo ni nyanam maratego. Mago mine matiyo matek e sani e ngas mopogore opogore. Ginyalo bedo e ohala, ginyalo bedo e akademia, ginyalo bedo e ngas mora mora ma gintie. Wamiyo gi sitho makende kawuono mar nyanam maratego NMR. Wan gi chenro machielo miluongo ni nanam ugwe wang'. Magi gi nyinam mawuok masani idho kadhi malo. Gin duto wamiyo gi nafas makama. Sigand nyinam nyikwa Ramogi en biro kanyakla mar nyinam. Kamora mora ma gintie nyinam Lolwe, nyi Lake Victoria. Wan ka gi nyinam mowuok nyaka Switzerland moyier kaka wajumbe kono. Wasidho nyiwa machalo Lupita Nyong'o gini ma ni oko e pinje ma Amerika. Kawuono wan gi nyasi malich miwuora wuora kae. Wang'iyo bende niya, ang'o maduoko wachien kaka nyinam? Machalo gi weche mag kute mag ayaki, weche mag nyithindo manyiri mamako yemo hiu, gi weche mag sexual and gender based violence ma be ilandonwa ni kanam ka kaluo ka emong'enye mang'eny mogik. Koro sigandwa en tekowa. Kwang'iyo kumwae wanyalo neno kama wantie to kendo wanyalo pango kanyakla kuma wadhiye. Kiny odiochieng' ma kiny wane stadium ma Homa Bay Raila Odinga Stadium. Kiny wabed gi mine moinga 4,000 moa e counties wate ma kaluoka kendo kiny ne wabed gi convention maduong' mwachako go ayanga chenro mar sigand nyinam makelo nyinam te kanyakla. Adwa mana wacho ni wan kaka nyinam wawacho ni wariure waket pachwa kanyakla mondo mi wayud tekowa e riwruokwa. Our story is our strength. Korom gajwang mano kanyo en nyasi ma bende dhi mbele seche gi county ma Homa Bay kotiele kanyo gi governor ma Homa Bay Gladys Wanga. Winjo ko wacho ni en nyasi ma bende gidhiale nyinam masulu mosebedo kotimo kinda kidienje mopogore opogore George Bati. Nyiso ni nyiri oseyierore nwa koro wan bende kaka joma e wuoth nam bende koro nyaka koro aywa wiwa dong. Nyaka koro aywa wi. Puoth gi pak aparo ni ma bende nyisa achiel nikech sama ng'ato ni kamoro to nyalo ywa wadgi king'e ni ng'ane ni kama aparo ni gima nyalo miyo joma nyiri ma wuok e alwora mar nam kata kaluo koro omed jiwore kendo omed ting'ore malo. Pod wan e county ma Homa Bay wang'iyo mag mutendre kod thieth.
Jopiny e gwenge mag Kalando kod aluora mare e ward ma East Kamagak e kar chung' od bura ma Kasipul ma osebedo gi tuoche mopogore opogore to ok nyal chopo e ute mag thieth koro ne oyudo fungruok bang' yudo chenro mag thieth nono maonge kod chudo. Chenro mar chiwo thieth ne jopiny no mano bagi skul primar ma Kalando no chan gi riwruok mar Philip Aroko Foundation. Kaluwore ne jopiny mantie aluora no osebedo kalawo chenro mag thieth e osiptende maboyo kodgi. Chenro no ne itayo gi jolony e weche mag thieth kaachiel kod nyamrerwa mani aluora no ka tuoche moko mathoro pondo kuom dhano kama chalo tuo mar sukari, tuo mar presa e kind tuoche mamoko gin mago manirango e kinde chenro no. Wakelo thieth ne jothurwa. En thieth ma onge chudo. Thiedhni involve screening, identification of gik machando nyithindo, jodongo, yawuoyi matindo, ipuonjogi what they need to know, gibedo mentored. Ka in HIV positive, they counsel you and they give you the direction to take. Koro kae josenyore makata kawuono wayudo jo doctors makane identify growth moro mantiere lep nyathi ma jogi osedhi osiptende but they could not see and identify what was the cause. So it is an achievement ni gimobiro ka ni omiyo parents go identify ni ang'o motimore to gi giminyalo tim ne nyathi machalo kamano. Tie tuoche moko ma ji opondogo e mier to ginyal dhi osiptal. Koro kelnegi thieth mondo mi giyud kaka inyalo ng'eyo thieth mopondo kuomi mondo mi yud kata ka ichak thiedhi gi ka to inyalo dhi osiptal be bang'e koyud kinyalo chori kama chielo. An gi tuoche mathoth to aneno komiya yedhe mageno ni kuom ng'wono mar Nyasaye adhi winjo maber kendo apako gima jatelo timo. Nyasaye ma jatim maber mondo otimne maber chieng' moro machielo ochako duogo mondo ochako konywa kendo. Ramogi e seche ma piny owacho keto kenge mowinjore mar chwalo thieth manono kata man oyue miluongo ni UHC e kor gwenge e kaunti ma Kisumu osechako chenro manyien mar kano nonro jotuo kokalo kuom lony manyasani. Chenro no muonyo omenda maheo milion 200 e sub counties 2 kapok ne giyare sub counties duto kaka yorno mar bero chenro mag thieth e gwenge. Millicent Adhiambo miwa ler mathoth e wi chenro ni. E gweng' ma Milo mayudore sub county ma Muoroni e county ma Kisumu, Monica Awino omakoyo mar chako tije mapile gi bag ne ng'eye. Gikone to ochopo e dala Selin Achieng' ma orwake kod mor. Bang' yogruok kendo mbeko machuok, ochako tije mar chwalo thieth e gweng' kaka pile. Sawa, karibu keti. Taonge. Mokwongo, oyuyo wang' simbe mar ong'we yamo. Bang'e to ogwelo ong'we yambe kendo kawo nonro mar familia ni. Kuna ugonjwa wa sukari? Hakuna. Bagne ni opong' kod gige tich mar nyamrerwa ma giyudo kowuok kuom sirikal mopogore kod buge 3 mosebedo kowuothogo pile mar kawo nonro. Kawuono lony manyasani okawo kore kendo gwelo simbe mar ong'we yamo makonye pimo liet mar del kod nonro mamoko matut mag reyo odhiambo. Nyathi ma jahigni 2 ma en achiel kuom jodak ma urito e alwora no. Umesema ako na joto? Kidogo, sio sana. Kijoto? Monica en achiel kuom nyamrerwa ma kwan gi oheo 2,990 e kaunti ma Kisumu matiyo kod lony manyasani e kawo nonro jotuo e kor gwenge. Tij nyamrerwa en tich ma ng'ato chiwore nikech kokihere to kinyal tiye. Oting'o gik mang'eny ahinya kendo en gima en odwan kod dwaro mang'eny ahinya. Tich nyamrerwa mar chiwo thieth e gwenge ne chalo nade ne nyamreche kaka Monica kinde machon kapok ne chenro mar tiyo gi lony manyasani ochopo negi. Kana achako tij nyamrerwa ne wachako ka ne watiyo kod otas gi buk. Ne wan kod buge madongo dongo. Koro ne wan kod buk moro nwaluongo ni Weche 513. Mae wandike nying ji tete mane gweng'. Nyithindo plus joma dogo gi udigo. Wan kod MOH 514. Ma indigo ne watiyo kod andiko kod gik tich ka tich matiyo odiechieng' kod odiechieng'. Wantiere kod NC tracking log. Ma indigo NC nyiso ni mine mapek. En buk ma wang'iyo kod waluwo kod mine mapek.
To bende ne wantiere kod buk machielo mar ndiko malaria. Jogo moyudo ka tuo gi malaria ma wapimo malaria. Gino inga mage. Mane nyamreche kaka Monica Kaloe kinde mane pod gitiyo kod buge gi otese. Kaka kinde ma koth chwe kamae, iyudo ka kane watero report samori I teach ya e pap. Isetiyo indiko gik moko to book. Kine yo idok dala koth ogoyi buge duto dhi ke pi. Kaki tim onge to kiny jatendi dwaro report. Chuno ni dhi manyo kaki dhi go gi photocopy, ng'wech chak duoki chien nyaka kanye e ot kama ni setiye cha. Ichaki dok indiko gi kendo koka kinyi dhi ter. Samori dhi go gi photocopy stima bendo lal. Kaki go photocopy onge. Koro yudo ka jatenda ok nyalo yudo report e samodware. Jatend migao mar weche thieth e kaunti ma Kisumu Dr. Gregory Ganda yango ni chenro ni ne gichako higa 2019 kama ne gimakore kod migao moro miluongo ni The Living Goods mawuok e piny Amerka mondo sirgi kaka jolony e weche thieth kapok ne gitero wachno e od bura matin ma Kisumu bang' fwenyo ni chenro no ne dwaro omenda mathoth. Sama ne wachako gi UHC manyien mar the old government to UHC no kotiyo kaka no wadwaro to governor no timo gimoro ni a bold decision no wacho ni odwa healthcare odonj nyaka od ji iluongo ni community health services. Ne wafwenyo ni gini dwaro pesa mang'eny to ne waonge pesa gote. Koro governor no wuoyo gi partner moro miluongo ni Living Goods. Living Goods notiyo Tanzania gi Uganda. Ne gitiyo gi wach mag community health. To ne gisechako community health digitization. Bang'e ne gichako chwalo thieth e yor lony manyasani kidam e gwenge. Okang' mabende nolombo piny owacho ma ochuno nywako gi lwedo kendo yare e pacho kama ngima. ECHS ni nochak gi mar Kisumu ni to ne gitimo upgrading ba ginyisowa ni wadwa ni utest gini. Mano kaka ne wachako pilot mar the ECHS version 1. To ECHS version 1 ema watiyogo in most of the places in Kisumu nikech ne en gi input mar national government gi marwa tiyo e Kisumu ka. Tiyo gi lony manyasani e chwalo thieth e gwenge osekelo lokruok ne nyamreche kod jodak e yo machalo nade. Kawuono nyamrerwa en digitalized. Wantiere kod simbe mane county government of Kisumu omiyowa. Simbe gi endigo gikonyowa e yore mopogore. To moloyo gin yore 4 mochung' kendgi. Mokwongo omiyo data marwa mwasetiyo ok lalo yoma. Onge sama koro bro lali nikech otene lweta kaka tingo simuni gimora mora nika. Mar ariyo simni ndigo ni kod kama parona iluongo ni taskbar. Oparona gimoro be natimo pile ka pile. Ka piny rugo kinyi tang'iyo mana ni taskbar na wachango. Tadhi pango tija kaka lure kod gima dwaro. To gino okonyowa kabisa nikech waneno ka nyimine koro nyalo nyuol e suptal. Owinjo ko jok magi pressure, jok magi diabetes koro ne dhi hospital nikech community health workers konyo ji gin gi mawazo ko gibedo trained to ka ng'ato nigi problem e gweng' to penjo. Yot kuomwa mondo wabed kwang'eyo gima timore e gweng'. Wanyalo ng'eyo nyithindo matuo gin adi, wanyalo ng'eyo mine mapek gin adi, wanyalo ng'eyo yedhe motigo de gweng'. Kata obedo ni sirikal osegoyo gi nyamreche ondamo majaber kamae mar chwalo thieth e yor lony manyasani e gwenge, rem moko to pod nitie. Kidhi kata irgi yudo ka thoth masin ma gin go en mar malaria sana. Koro ginyalo bet kata gi masin moko ma inyalo pimgo tuo moro amora. Nyamrerwa bende omed jiwogi otergi trainings mamoko mondo gibed ka gin gi information mathoth. Bende wan kaka supervisors information manie simucha en very bulky. Koro wan kinyalo kelno nikech wan gi tablets to tablets gi ok nyal data mobiro cha en data mang'eny koro ok wanyal analyze tablets. Koro gima ginyalo timo na mondo gikonywa ginyalo miyo supervisors laptop mondo wabed ka wanyalo analyze data that is very bulky for the tablets. Digitization is a very expensive agenda. In our estimate we require around 1.2 billion to have a total digital system. So it's something that we want to do progressively depending on how much money we can be able to raise from our own source revenue, but also depending on the partners, how much are partners willing to put in. We are in very close talks with CDC to be able to put in some money. We're in close talks with some Signalytic and some apps to be able to do. But for the first 1 year, we want to digitize 4 wards. Digital way, kata yoma nyasani e yoma nyako koro wadhi godo.
Nyamreru ose mabor, nyamreru ose tiyo matek, to koro nyamreru ose kelne gweng' mangima koting'o lwete kama. Kik gimoro timre ni dwa chaki dwoko wa ting'o buge chande. Wadhi mana nyasani. Chenro ni osedhach kendo gokang' maber e kaunti ma Kisumu kendo nyaka sani kwan nyamrerwa madirom 3,000 notiegi kaka yorno mar konyogi yudo riekni mar kawo nonro kod chiwo thieth e gwenge kokalo kuom lony manyasani. Ka bende ma en yo makare mar konyo e kelo yot e chwalo thieth manono e gwenge ma ong'ere kaka universal health coverage kaka piny owacho geto. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Kora mkoa ya Kisumu wadgonda mana matin wadonje kaunti ma Siaya. Wang jowi mar Ramogi TV ochopo giko mar dhialo higni mar 2 nyaka na yawe ayanga tarik 29 dwe mar 11 higa 2021. Nyasi mopogore no bag kaluo kata no choba kaluo ko chakore tich abich kama jodak mambita kod aluora mare no yudo thieth manono. Nyasi no rumo kawuono kod chenro mar dukero kamano mano bage kanisa mar St. Michael's and All Angels mantiere Bondo e kaunti ma Siaya. Ripota marwa Millicent Adhiambo menyenwa picha kaka nyasi no nobedo. Nyasi no mar ndalo adek maringo higni 2 mar Ramogi TV nyaka ne chake ochopo giko mare kawuono kod alam mar goyo erokamano mane otimore achiel kachiel e kanisa mar St. Michael and All Angels ACK mayudore sub county ma Bondo e Siaya. Alam makamano ne otelie kod jolendo mag Ramogi TV matayo chenro mar Injili kalo. Jolendo kotelnegi kod jatend Ramogi TV Joseph Bonyo odwoko erokamano ne joheragi kod jokristo mane oyoro karomgi e nyasi mar alam kendo mago ma osebedo kasirogi e wuodhgi mar Ramogi TV arene chake nyaka sani. Erokamano marwa mathoth ne un jokristo ma Bondo to gi ji duto maneno Ramogi TV seche duto samora mora ma wane yamo kochakore saa 10 gokinyi nyaka saa 10 gokinyi wan walendo 24 hours. Wamor mar bet kod ukae nodiochieng' maber kendo awinjo ka denda jayamba yore maber kabisa mawinjo kod pucha erokamano. Wagone Nyasaye erokamano e thuolo maber nomiyowa mondo wabed kod chenro mar Injili kalo kawuono. Erokamano gwedhowa kendo ang'eyo ni gweth wayudo kawuono kaka Ramogi TV proterowa kendo tayowa kuom ndalo mathoth wamedo timo tijewa wamedo kelo weche mabeyo beyo wapuonjore kod kanyakla. Kamano bende jora mag Ramogi noyudo tiegruok ewi kawo okumba ne nyamburko tiendo manota kod kambi mar okumba mar Direct Line e Royal Media Services. We're here to encourage our customers and also the public to take up insurance covers for their vehicles, also for their homes. We have Beyond Motor, which is products that are not related to motor, such as domestic packages. We have personal accident covers. We also have WIBA. We also have other products like money insurance. So come to our office. We are located at Tough Mall. Oyie ni Ramogi konyowa nikech kata mana Direct Line no en mana thieth nikech ojali ngimawa samwan gi gik mwaringo gogi to jali nikech samwa ka insua kanyo dhi konyo. Amor go puonj mayudo amogo sana jo insurance gi puonj mag miya kacha anjo kaloka adhi luwo. E seche ogogogo kane lamo dhi nyime thieth manono bende ne otimne jodak ma Bondo kod Bama Hospital mane oriwore kod Ramogi TV e nyasi ma kawuono. Erokamano Ramogi kuom miyo Bama Hospital platform mar riwore kodu mondo wa serve oganda and gima dawach en ni we look forward to such partnerships kod bed kod oganda karachiel ka wakonyogi. Jo Bama Hospital othiedho ji kama ber kendo gibiro gi lakteche mabeyo kendo ji oa koyudo thieth maber kata be abiro ka nikech del to chalo garage gicheka maber kendo appreciate kendo alamone gi Nyasaye ni next year kata 2 years to come Ramogi dhialo odiochieng' ma kawuono giduog gikechwa kendo githiedhwa. Bang' lemon wadhi e thieth mopimwa mwaseyudo yedhe maber. Erokamano Ramogi, Nyasaye mondo omed gwedhou. Jodak kod johera mag wang' jowi mar Ramogi TV opoyo ahinya okang' mar Ramogi okawo mar tero negi chenro mopogore machiegni kodgi. En gima ber kanyo gichako Sena South Nyanza manyo gitieko maber magiduogo gichopo Bondo ka chenro mar Injili kalo ni wawinjo gawinja to kawuono waneno gi wang'wa kako bedo. Adagone Ramogi erokamano kuom kelo ji
kamoro achiel kanyakla jomoko auyo mamoko asiaya okelo gi kamoro achiel. Happy birthday Ramogi. Nyasi makama maringo higni 2 mar Ramogi TV ne ochakore e gwenge ma Homa Bay County kuma chendo mopogore ma ikelo ga wang' jowi mar Ramogi ne odhi nyime kaachiel kod weche thieth manono ne oganda. Happy birthday. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Bondo, Siaya County. Jodak e sub-county manyatike kwa mondo bed motang' kod jok manyiewo mwandu magi kaka mula kod mwandu mamoko e nengo magore piny kendo gidhi kata gidhi godo maonge kod yuto ma gin kaka jokuny mula gidong godo. Jakom board mar teko ige lweny Mundi Anyanga kone piny owacho mondo mi odonjre mapiyo e wach mula kod mwandu manyatike makoro joket mwandu moa pinje maoko emanueng'e to jodak mawuon to ya gilwetgi nono. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Ka oloso kod Ramogi TV jakom board mar teko gige lweny Mundi Anyanga ogolo gero kod achudhe moko nitiyo machiegni kod joket mwandu mowuok e pinje maoko malodho mwandu kuom jopiny e kaka mula kod mwandu mamoko e nengo mane piny ma jokuny mulago to hae mana gi lwetgi nono. Ironi sani jia China, jia Congo, jia Tanzania, jia Northeastern, nyaka Ethiopia nibiro kwalo gold manyatike. Kagitiyo gi papers moko ma ok adieri ma moko sebedo cancelled gi government. Kore ndongo ni giloso deals gi jomoko matindo kabisa to gimiyo pesa moro mathin to gikawo billions magidogo kuonde magiaye. Ma gima ok onego wayie kaka jonyatike. Anyango koni jodak manyatike nweng'o margi ogede mwandu mag lo kendo osekonyogi kuom thuolo malach. Okone jotelo mawuok e sub-county manyatike mondo kaw ting' mar kelo ber ne jodak motenre kod mwandugo. Wan mana blessed gi gold, copper, iron ore, rech gi matindogo kende ma wan go. To kakoro tete wuok ni jomoko biro kawo to dogo thuchegi to wewa ka ji nyithindo ok dhi e skul ok wabi yie kendo ok ber kata matin. Kidhi kuonde machako Congo bei opogore, kidhi kuonde machalo Dubai bei opogore. To jatike to miyo kata ng'ato nono ni wuod wuora ibiro wami gini nono. Mano ok wanyal yie koro. Gold and pesa, copper and pesa, gimoro amora mawuok e lo en pesa. Omiyo sami gole ma ite irwako gimoro mara ach ni law tite biye ng'ato dhi rwako go sude ok onego bed ni timore kata matin. Koro jothuolo nyaka gichiew mondo ging'e gima gitimono rach. Matimore ka jatend migawo mag mwandu mawuok e lo e kod ohala mag nembe Salim Vuria yande owito oko lesen mag kembe moko e kaka Copper Hills Mineral Resource Limited bang' fwenyo ni lesendego ne ochiw koko podhe kod board mag mwandu mag lo kod ratiro. Jatend jotije kaunti ma Migori Kaulima kone gisekawo okang' mowinjore kaluwore kod ywak mowuok kuom jopiny. There are those measures ma anyalo enumerate ni mondo mi jowa obed gi kwe ni we are aware of the exploitative nature of mining ma jomoko timo and at our capacity as a county government nitiere measures mwasekawo mondo mi wakony mano. Giwacho ni osemigi thuolo mondo gitim gini kich mano license. Kidhi nono license onge mochiw. Jopiny onego bed very careful. Lo manyatike en kar minerals onego jopiny matiye ka ok japiny nyal tiyo to nyaka kel investors ok an individual mabiro modak Migori biro to kawo pesa to tero Mombasa to dhigo loka to nyatike to dong' kathagore. Tend kaunti kod piny owacho mamalo koro kwa mondo many yore mong'ith manyalo biro miyo jodak manyatike nyalo yudo dongruok otende kod mwandu mag mula e kind mamoko. Gavana ma Migori miluongo ni Dr. Ochila Yako ong'e maler ni gimoro amora mar jonyatike kata jo Migori County ni e lwete. Gimoro amora mabiro bedo marach en mabiro bedo blamed. Omiyo koyie to protect minerals mar jonyatike, o protect niang' mar jo sugar belt mamalo, o protect ndaw, o protect gimoro amora makonyo jopiny morito. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Mokuom jorita ler mar aluora e kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho kod riwruoge ma ok mag piny owacho puonj oganda yore makare mag pidho yiende kod yore mag ritogi mondo mi gidongi e yo makare. Kotelo kod John Bosco matiyo kod riwruok mar Green Life giwacho ni okenge ma oket sane kod piny owacho mar pidho yiende biro dhi kanono ka yiende go ma opidhi ok oriti e yo makare. Mosir kod Pamela Mwanda mano kuno piny owacho mondo mi onyiew yiende kuom jopith mag koth yiende kaunti ma Migori.
Omwana wacho ni jopith mag kothe yiende pod okwamo kod yiende maloyo milion 2 kendo deber ka piny owacho onyiew yiende go. Gimedo jiwo oganda mondo mi odhi nyime kod pidho yiende e kinde ma koth chue ma oromo. Dwaro ni kipidho yien maduong' sa koth kama to ipidhe to kiloko ng'eyi king'iyo chien ineno yien ok ine nyathi yien ma pod olal e lum. Mano ero en okang' achiel. Okang' machielo en ni bur miloso ne yiendi nyaka obed bur moromo rito yien no. Kik obed abeda ni tek ni igwe tholo igike wi lwanda iketo yiendi e wi lwanda no koro yien tuo e wi lwanda kanyo tich mwatiyo odhi kanono. To gigieki to chamowa pesa, chamowa energy mang'eny ndalo ma walosogi. Koro ok ber ka ilose kuom dweche 6 kaeto kidhi ipidhe to kar omoye mondo mi otuo kata ochiwe ne jamni mondo mi ochame. Pok oketo okang' malong'o mondo mi yien ma waloso wan wawegi orum e nasari e yo malong'o. Migori County itself pok onyiewo kuomwa yien. To iyudo ka other counties like Nyamira biro to nyiewo yien kuomwa to gitero in their own counties. Unaona? Matieni ni ei county waka sana ei Migori ka ana yuak ni gin giwegi pok giketo mikakati malong'o mar outsourcing yien kuomwa kaka wan jok makao yien jok maloso yien e nasari. But gima gitimo instead en ni gidwaro donations. Unaona? We are always ready to donate. We donate ne individual farmers, but the county ka gidwaro ni mondo gikonywa to winjo be ni gikonywa kaka wanyalo produce mondo kata kwa chiwo kata donate ka chunyo timang'owa gi chuny maler bende nikech ging'eyo ni tich mar producing yien ok en tich mayot, en tich matek sana. Next on Shamba la Wanyama. Hamjapanda ndege kwa sababu hamkunyoli wote. You live a sad, pathetic life. Between food and tithe, which is more essential. Hannah, what your husband did is illegal. The bishops are ganging up against you. Sisi sio kama serikali. Mungu aongezangi ushuru. Shamba la Wanyama. New episodes available every Saturday, only on View Sasa. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Nakusota. Hebu nishow your process. This festive season, safiri salama. Form ni digital. Kama wewe ni abiria wa matatu, iwe safari fupi au ndefu, hakikisha umelipa nauli yako ukitumia form za kidijitali. Hakikisha umepata risiti yako kwa simu yako in case kuna issue na unahitaji kulipwa na insurer. Risiti yako, yani your digital receipt, ndio ushahidi wako. Mambo ni digital. Naambia watu wangu, mimi nishekelea tu msafara wangu hapo polite, sawa? Leo nikuchapanisha mbaya sana. Form ilikuwa malotu one after the other, sawa? Tunatatu amelia mayo. Bazen. Rada gani msiangu? Rada safi. Sasa hii kazi ni kulai. Maze. Sasa hapo kichwa wangu. Kabisa. Iko aje? Iko best. Iko sawa? Sawa kabisa. Kabisa. Naifeel? Naipata sindio? Ndio hiyo. Kabisa. Ukidaisikia fiti ndugu, hii ndo zabe, sawa? Wekelea na Shabiki, ina give. Pata free bonus bets, stats za game, odds moto, na kama kina kuramba, cash out kabla beti chomeke. Wekelea na Shabiki.com. Shabiki ina give. Na kugoja magizani kabet kaka Ivana. Weche manyien mamulo dhod chunyi maiye gin mago machiegni kodi. Weche thieth, anyuola, ohala to kata rita.
ka utuch to wan kode. Kotimore skunde e gweng'u ne wedeni kata osiepe, magi duto wan go. Wan kae mar neno ni ng'eyo gima biro kendo bedo gi ikruok motegno. Onego ing'e gima timore e seche motimore mapiyo piyo, to mae e kama iyude wechego. Nikech Kenya en marwa waduto, to Ramogi TV en odwa. To kendo wantie iye kanyakla achiel kaka onagi. Ma en rupiny kod mbaka oromo. E Ramogi TV. Sud machiegni mondo wago mbaka. Donjo weche mag tuke kama finals mag tuke mag Talanta Hela ochakore Yanga ibo mama Nairobi ka tim mar Homa Bay no Silmila manoloyo pitch achoma kaachiel gi gol mar jatugo Ben Gutu. Tim mar Homa Bay no oyudo thuolo mathoth mag loyo, kata kamano ne giwuok ma onge points e tukgi mokwongo mag tuke mag Talanta Hela. Tulienda tukaona Homa Bay wakicheza kule Nyeri na tukajua technically wako wazuri. Tukakuwa tumestrategize kwa tutawapata kwa fast breaks, na kwa sababu si tuko na watu wana speed kama huyo mtuku wake Kadenge na yule Odongo wako very fast, so I think hizo moment tulizipata nyingi na tulitumia. Anyalo wacho ni gin gi hawi kaka ok timrega pile ni yudo chances abich tiloyo gi te. Koro mpira ka ndie seche moko biro dhi gi hawi, aparo ni hawi ne ni kodgi kawuono. Koro giyudo goals go gigowa. Ramogi motelo tuke mag Talanta Hela no yawo ayanga kod jatend migawo mar weche mag tuke Babu na Mwamba ka timbe mawuok e kaunti sa 16 biro rakore finals e kinde yawuoyi gi nyiri. Timbe gi biro tuge pewe adek kuom ndalo 10 ka finals biro bagi lap manya chieng' nyasi mar Jamhuri Day. E tuk nyiri mane otugi mokwongo, tim mar Busiano rodho kaunti ma Kakamega gonde 4-0. Busiano lo gonde 2 dakika mar 45 mokwongo kendo medo gonde 3 bang' jotugo wuok e yueyo kama en loch margi mokwongo e pool. It wasn't easy because these are familiar opponents and we know each other from our Western games. So as much as the scoreline was high, it wasn't an easy game. Philip Shiharsi matugo ne club mar Kitale jaloch tuke mag NCBA Golf Series tielo mag finals manobagi alap Masigona Golf Club ka jatugo Luiza Gitau noloyo kidieny mar Wakeini. Shiharsi nonyiso kitugo maber kendo yudo points 77 mane omiye loch e kind jotugo maromo 108. Kidieny mar joma yawuoyi nobedo gi piem mapek ka jatugo mawuok e piny mar Uganda Peter Tamusime notieko thuolo mokwongo e kind yawuoyi gi points 76. Cedric Konzolo matugo ne club mar Kakamega Sports Club notieko thuolo mar 2 gi points 77. E kidieny mar Wakeini Luiza Gitau nobedo jaloch gi points 84 ka jatugo Jain Shah notieko thuolo mar 2. Finals mag Sigona ema obedo tielo mogik mag tuke ma osebedi ka ibago e pacho ka.
Team mar Lodwar Township obedo joloch e tuke mag OKM Peace Tournament bang' bedo joloch kokalo e opich achoma. Bang' tugono rumo amodhi dakika mar 90 jaloch nochuno mondo mi ong'ere kokalo e opich achoma ka Lodwar Township noloyo gunde 4-0. Finals mag counties 4 matugo tugegi ibiro bagi Kapenguria. Kama kina dada wametufurahisha sana. Game imekuwa poa, hatuje lose any game tangu tuanze hii mechi. So ningependa kumpongeza Murkomen kwa kutuletea game kama hii. So tunaomba pia wachezaji wenye wameshindwa wao pia ni washindi. Kwangu ni furaha na tunaendea 1 million. Security and maintenance of security and restoration and assurance of security is a function of government, but it's our function as citizens to do everything we can to foster peace, unity, peace building. The soft power belongs to the people, and it is for that reason that this idea came to me. Club mar Chelsea rodho Brighton gonde 3 kuom 2 tuke adhula lig maduong' piny mar